Yes. Awinjo kaka awinjo kuma Omulo kelono to abiro duoke mana e theories ka. Ng'ama ni Kibera sani, Gorogocho, Mathare, kata mana Kabondo Kasipul, Oyugis. Ok owi en ok ong'e ok odwa winjo gik ma Omulo wachogo. Odwa ni mondo ong'e ni en ka en gi apiko ne, ka en gi, gi masinde mar orego rego, to sama odhi ng'iewo diesel kata odhi ng'iewo mafuta to ni piny mondo mi okonye nikech oonge pesa mang'eny mar timo mano. En gi pesa matin, odwa tero nyithindo skul, odwa chulo ot, odwa timo kama, odwa gerore, mana kamano. To Mulo wacho ka ni sani koro wawe nyiso ji mondo oti gi mafuta, ji oti gi gas. Ruto nowacho ni we koro we, we kata gas koro mtungi mtungi wacha gas sasa mtungi mtungi cha mano koro dhi bedo 300 gas no wabiro ng'iyo bang'e gas ma giwacho ni pok giduoko piny magi jo mtungi Gas en namba aluf ariyo achiel. mondo mi ifill gas Yes. En 1000. 1500 gas matin cha 1500 Mani, to kwani iwinjo mano ka Omulo, Lavington? Omulo wachowa ni, ni, Mano Lavington, ni mondo wati gi kata gas Karen. to mano kata in mana 1000 wach ni 1000 Miyo mantiere Kibera ma en ouso alot to godhiambo ka godhiambo profit moloso en mana siling 200. Ok onyal kuno dibich mondo olo marofu koka odhi ong'iew gas. Nyithinde nyaka chiem, nyaka dhi sikul. Koro gima ong'iyo, odhi ong'iewo mafuta mar siling 50 ma kawuono otedogo to kiny oloko ohala kendo kamano kamano. Omulo aeuru achaya Un kaka Kenya Kwanza gi UDA ma koro ucha jo Kenya unyiso ni weuru tiyo gi mafuta dhi ung'iew gas. Jo Kenya onge pesa gas. Gas go ginyalo tiyo go ka pesa gi olosore. Namba ariyo, Mulo owachonwa ka maler ni koro gikelo ne gikelo gima iluongo ni stabilizer fund. Ing'e ni nying moro manyien mar subsidy en stabilizer. Subsidy stabilizer. Ne giwacho ni subsidy ne nitiere cartel. Koro gin gidhi ka nengo duoko mafuta otamogi, gidhi kelo gima iluongo ni stabilizer. To stabilizer ni neno ka jo fwambo gi keyo no omenyogi. Gitamore chulo jo oil marketers ka. Gin gi gowi. Nang'o? Nikech pesa be gionge go. Pesa osecham te. Koro wan gima wadwa kwenyo, wadwa konyogi. Wan kanuwacho G to G Ne uwacho ni udwa stabilize dollar. To dola odiechieng' kodiechieng' dhi malo. To ne wapenjou ni to dola ni, king'iewo mafuta gi Kenya shillings, to ja Arabu ma ok ti gi Kenya shillings, pesa cha dhi konye gang'o? Ne ok udwokowa. Magi mana cartel. Aya, an gima ang'eyo Bahati, jowa nie chandruok. Jowa chandore, to gichandre e piny mangima. Nyaka joma nogocho ne Ruto, jo, jogo mulo chandore, jowa chandore. To mondo mi walor nengo ngima, nyaka watim gik moko ariyo. Nyaka koro wayie ni sani kuma ochomoni, to nyaka wachak timo gik miluongo ni subsidy e yo machuok mondo jopinywa oyude resruok moro matin. Iwinjo? To finance bill, ma koro finance act mane gikelo, ema okelo makosa gi tetetete. Koro ing'iyo, ing'iyo kuonde midak ijasole osuru, mafuta ka wakawe gimoro, kacha wakawe gimoro, mondo mi giyud pesa mar budget mane gipango cha. Gini ok en achuna mondo ineg jopiny ni mondo ichol pesa. Jopiny gi kimiyogi ngima maber, eka gibiro tiyo motegno to giketo pesa ofuku gi kaka ne uwachonwa cha, to gimedo, to u open tax bracket to gisolo to gidhi mana mbele. Wan ne wakonogi nyoro ni osegik kuma koro wasenyiso jopiny higa ka higa, ndalo ka ndalo ni twe okanda. Ing'e ni giwacho ni twe mano kanda e nungoni, twe mano kanda e nungoni, twe mano kanda e nungoni, lweny gere sirikand Ruto. Sirikand Ruto ka ema koro lweny gere ma kata itwe okanda, okanda yiech mani pap. Itwe okanda, okanda yiech mani pap. Okanda yiech mani pap. Nikech onge. Koro wasewacho jopiny onge tweyo okanda. Ionge gi okanda, okanda Jopiny kik okanda itwe okanda. Okanda okanda osemuoch. Okanda omuoch okirore kucho. Sani koro Ruto gi joge gima ochomogi en gik matimore kuonde mamoko ka. Nikech jopiny biro gik kumoro ma koro ok ginyal. Okanda noyiech, gimoro amora oyiech. Chieng' moro biro biro kama kata joma iluongo ni joma iluongo ni jo, jo, jo middle class omulo gini mariembo Mercedes. Biro park Mercedes e dhoot mokete e kidi. Koro wuotho kodhi town. Chieng'no ka Raila Amolo Odinga ogoyo ni wuoguru oko te, Omulo biro wuok oko te en ja UDA. Mano ema biro Ing'e timore. George Omulo Bahati. ok en ja Ing'e UDA. ing'e George Bahati. Yes. Ing'e ni